Rawera moro ma jahigni 17 e gweng' ma Marakabu e wod ma Sango e kar chunyruok bura ma Likuyani, ma bende en japuonjre ma klas 12 e skund sekondari ma Friends Kongoni, itudo kod nego osiepne bang' tong'e ka japuonjreno ma bende somo e skul achiel onogo ema nonego. Kaluwore kod Selina Kililu ma en dagi mosenindo Runi Wakacha, ma en nyakwaro ma giwacho ni negiyudo kapok chunye ochot, onyisogi ni nokawe kod osiepneno kowuok e dalagi mayudore Makoha kendo tere nyaka e dalagi mayudore Marakabu kapok notong'e kendo weye kod adhonde ka chunye gudo. David Wamoyo ma en wuon achich owacho ni noduogo dala kowuok e kanisa kendo noyudo rawera mowito ngimaneno konindo e dhot ka en gadhonde maricho mag opanga, ka bang'e to nochwale kar thieth ka wuodeno to noseringo. Chal ma kama okelo ich wang' kendo miyo jopiny monjo dala achijno mowang'o ot achiel, ka joneno wacho ni jopuonjrego ne laro nyako moro. Moto unaiona ikiteketeza hii vitu kuanzia saa 4 mpaka saa hizi, vitu mingi vimechomekea hapo, mahindi, mbao, kila kitu yote iko hapo imechomeka. Mtoto aliweza kuinua macho na akaniambia, shosho, mimi nakufa juu ya msichana. Bila alisema tu nakufa juu ya msichana, na akageusha singo na akaenda. Alimjeruhi siku ya jana, lakini kwa bahati mbaya kuamkia asubuhi ya leo yule kijana aliweza kuaga. Na kufuatia tukio hilo, yule kijana aliaga ni kijana ambaye anatoka kule Makoha Market.